Erokamano Nyawolta Nyambaga kendo erokamano kuom luna mago motendre kod rapar mago mitimo Westgate County ma Nairobi nyakura mga jong mano kanyo nyafwa mar Walter Nyambaga ka bendo luona machiegni ahinya mano motendre kod rapar mar masira mar monj mano otimore e gwengo ma Westgate County ma Nairobi anwach molo machiegni anyang no miwa kuku mare wechewa manyien mago mabiro. Jolupo manam Lolwe County ma Homa Bay ogolo ng'ur margi ewi nengo modhi mantiere malo e pacho ka ma giwacho ni koro dhi medo ketho sekta mar lupo e alwora mar Nam Lolwe. Ywak jolupo go obire kinde ma jogo mantiere sekta mar wuoth bende ng'ur kaluwore gi nengo modhi ma koro oidho. Sekta mar lupo en sekta maduong' ma oganda mathoth mowuok e alwora mar Nam Lolwe okete geno margi kendo kaunti ma Homa Bay mani kod atamalo maduong' mar Nam Lolwe ma chenro mag lupo osebedo ka dhi e nyime e dho wedhe moingo 140. Chenro mag lupo ma sani tim e alwora mar Nam Lolwe, jolupo timo gi yidhi mag injini matiyo kod petrol kendo idho mar nengo modhi e piny Kenya gi sani. Jolupo ywak ni dhi rocho chenro mag lupo kod okenge ma gisegoyo e midhiero moko mathoro jukogi e Nam Lolwe. Wach mar nengo mar fuel ma medore pile pile ahinya manyo medore chien ni ohinyo sekta wa mar lupo kod mar nam ni ongang mamalo kiching'e ni sani thoth jolupo watiyo kod yiedhi man gi injin to rech bende tin e nam kuri ng'eni mondo ng'ato yud cost of production mondo break even ka nengo mar fuel ni malo bedo matek ma samo weni en ratero ni thoth jolupo mang'eny madhi wito tije nikech tache koro ok nyal yudo kaka giketo fuel to yiedhi mang'eny midhi ywa oko ma mano dhi wito tije mang'eny ahinya ne jok ma oketo ngimagi e nam. To ok mano kende, atwa moko mwasegoyo machalo kedo kod tuo mar ayaki, kedo kod dhier bende dhi dok chien ka nyithindo mang'eny mane somo koluwo nam dhi lewo ne somo ka ok sirikal otime gimoro. Jolupo gi wacho ni Nam Lolwe e kama giyude konyruok gi mapile ka pile miyo sirikal ka oduoko piny nengo mag modhi e pacho ka to thoth jolupo e alwora mar Nam Lolwe biro jwang'o tiji lupo. Sirikal mamalo to gi sirikal mamwalo mondo ging'iyane kaka ginyalo cushion weche mag fuel to gi gige lupo ne jolupo mwalo ka mondo kik ji mang'eny ahinya wit tich nikech ka ok otimore kamano samoro mit oganda mathoth ahinya biro dhi wito tich migawo mar lupo. Ngima waduto te nyicha notere nikech kaka piny biro en ni sani ji owe weche mag kwang' e weche mag lupo koro ji nyodok e weche mag injin koro ka ing'iyo ka wadok e weche mag injin ka wadhi gi piny dhi to kendo sirikal bende weyo ni mafuta ichak imedo gini nobwogowa kabisa kendo pok wanene sirikal nyaka nene nwachak Kenya kata ne nwachak bede nam ka mosemede mafuta kaka wang' no medore ni omiyo wan kata kaka nyithiwa dhi sikul onge sani waywa yiethwa oko te kaka wakonyre onge to wan nam ema wategemea. Giwacho ni yidhi ma gitiyogo modho mafuta mathoth e kinde ma giringo e nam ka gimanyo rech kendo meto mar nengo modhi e pacho ka dhi miyo gilal maduong' e sekta mar lupo. Idara mar lupo ni en idara makawo mafuta mang'eny sana kech yie achiel mar lupo mondo odhi okel mbuta e nam ringo gi mafuta madhi lita 150 to koro pima ni yiedhi ma wantiere godo e nam ka madhi lupo no en nengo maduong', en medruok malach ma en osigo moingo janam. Waneno ka mbele ka biro chuno ni mondo wabol lupo piny mondo wachak wadonj kata ohala mamoko manyalo ringo gi kaka piny dhi nikech koro tek. Sekta mar lupo en sekta maduong' mondiko oganda mathoth mowuok e alwora mar Nam Lolwe. Meto manego mafuta e pacho kaendi tendo wedhe kaunti ma Homa Bay kaendi wacho ni biro rocho mokalo chenro mag lupo e Nam Lolwe. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.